Maradek, the other Maradek, wachno mar multipartyism. Jo ODM osebedo ka ywak ni UDA soyo tiende, wanyalo wacho ni stronghold mag ODM. Owacho ni jakom ywak ni UDA biro. No, onge kuma se ywak. UDA kaka political party gitemo kaka ginyalo mondo gidhi e piny Nyaluo. En ani an kaka jakom mar ODM kada pinje kuonde ma ODMs nitie. Anyalo kaka gitemo target piny Luo. Western baneno kaka gitemo kuma wantie gi teko. Coast bapani gitemo matin. But an kaka jakom mar ODM kanya ling aneno ka parties moko compete godo nyaka mbende awuo ne party. Nyaka nyis jopiny gimomiyo nyaka gi support ODM. And gimatemo penjo en ni to angoma kech gima UDA biro go ni gidwa kelo dongruok. So ena gima kisugulu promissory note. Wabiro kelo dongruok donjiuru e UDA. Tana wacho ni kage dwaro ni giyud jomoko e UDA. Gikuong gikel dongruok. Then kuro gibini ne wakelo dongruok ma gima kuro donjuru. To iga kuro rumo. Just let me tell you, government mora kata kai nempi ko yieri. Iga manyalo determine kote dok eni kimoko kaki chakutich. Gi make judgment makuro Kenya loko in the next 2-3 years ok bi loko. Ka you decide ni irach ama ok gidwar. Monde lok patch gi kada kuro tima ngotek. So sani endi giga chiel ni nyaka nyo UDA donji. Okane kuma gise ywayo go. Thuolo marwe manendo karumo kinyi makawuono. Ponono ni jod bura beach gi. Ma ODM osekaw thuolo kata oseng'ado bura ni golo nyingi e register mar ODM. Ponono gibolore gikwayo ng'uono inyalo ng'uonne gikose kachiel kod wach ni mogik ka watieko. Joyce anyalo wacho ni ing'eni gini pok watieke, pok obedo concluded. Na wacho ni wach yawagi biro dhi nyaka kata mana National Governing Council. Nitie jomose ng'uonne gi National Governing Council. I remember the late Dory. No bire National Governing Council mo kwa ng'uono. CAP party also recommend all structures, disciplinary committee, national executive committee, makoro National Governing Council obedo. National Governing Council orewonek gi jood bura, jomo yier gi chama. Kanye mno kwa ng'uono, mane mna chuo kome bura no, majino mono ng'uonne. So put in window. Emomi awancho ni party wise democratic. It is the only party by the way. Parties moko gibina no processes, mina no one go ODM. Kada bura mogete. Then the next question mani penjo nani mana mapi inyalo mana tieko wach ni mogik watieko thuolo marwe man gimatemo wacho eni watemo kaka chama mondo walu chike mag chama. And awinjo ka ji wacho demokrasia oting'o gik mang'eny. Demokrasia ok olos ne ng'ata achiel ke nini midwaro gima mori. Demokrasia be protect jok michung' negi. Demokrasia no protect party. Kuro kineno ni tek party nigi chike matek ahinya. The best thing minyalo timo en wuok e party no. Imanyo party machielo kata idhi chung' kendi. To mogik en wach moro mawinjo ka jusiko development. Kata development en ang'o? Ere development makoro UDA osekelo kata constituencies wage kata gwengewa gi madanga to wachi. Di yud mana gima ng'ato liere en project ma already nyo dhi mbele. So project ma dhi mbele ok inyalo wacho ni ng'ato kelo nwa. Project ma dhi mbele chuno serikal ni nyaka ketie pesa. Nikech ka contractors okel tiyo chuno serikal nyaka ket pesa kanyo. Ka ok giketo gine magin gasara nikech fees midhi ng'adi gi penalties ma contractor dhi kwayo ng'eny moloyo kata ne gimi contractor no pesa. Omiyo gik ma ne dhi mbele ok inyalo wacho. Wadwaro gik manyien mikono wanero na dhi kura kelo. Party panisha to magi gik makelo. To yawagi onge gik magi nyalo kelo ni Joyce anyisi no. Thuolo marwe maneno ko onge ng'ama nyalo kelo ni gimoro maket ni mesa ka ni magi gik magiyudo. Giyudo gige gima personal. Erokamana inya Honorable John Mbadi jakom mar ODM kuom kaw thuolo mari okinyi makawuono ibi wabede twak